gumane jowete wawacho. An John, coordinator mar Wazalendo Movement, Africa. En gima late ka koro wan youth, devolution obiro, olosnwa tich mar one day. Gimwa dhi timo en ting'o rungu, go picha, gi miyo ji gi tich ashas. Machielo mielo inda. Kupogore gi mano, kigoto, podoling, ochung, ni ok nya tiyo. Ma kumane nya employ a lot of youths Homa Bay. Kidhi animal feed, kuma wantie, kumano ka muket kar animal feed, no chako loki obedo office mar county. En gima late sana ni wan youths, wan micha kitiyo kodwa, kwagore ki wan. En gima late kaka joneno moko gi osewacho ni wan e devolution conference ni wadhi bedo joneno kendo wadhi bedo nia onge gima dang' wawachi. Wanena kaka jogi misbehave gi pesa wa. Onge kata county achiel mana seneno ko launch ni ya jo kama grant loan obiro yudhe chokre uru kama mondo buka loan udhu lokgo. Onge menya miwa wan kaka joluo. Ma wan mane wadwaro ni ka devolution obiro to miwa kata pesa moro matin miwacho niya jogi dho chako go ohala. Wadwaro county maber minya konwa niya jo kama wachokre ji 10 wariwre warejista kambi wadwa kawo tenda omiwa tenda mar gero ndara dong kanyo dong oinu wayudhe to wanto wadong niya wapako en Tialala, Tibim, Bayokidi, mielo inda. En gima lit sana an kaneno rawere matindo kende kawacho kaneno kaka jomoko kaka muok reformist wuoyi ma pod tin mariek ma support governor motegno but en gima sani odong' ne maduong' en oyanyo mana jok moko matimore nade mapingo governor to miye ni orito stadium. Wuoyi mariek mane nyami office maber manya tiyogo gi lwase makare. An akwaya governors wa makaluo. Wajo mosomo. Wajo mariek. Weuru kawa kendo ketwa gige umag tugo. Weuru kawa kendo ketwa gige umag walo sasa mudwaro. Emomiyo sani wadwa wacho adware oragi joneno mo wantigo ka. Wadwa wacho maber ni nyaka wabed nyakuketwa wambu wabed iye. Nyakumiwa grants mwachako go ohala. Nyakuyawnwa kembni mwatiye. Grants mwachako go ohala go idwa no miwe yo machalo nade? Ineno adwa mi example Homa Bay County. Pesa ma malo ka bire serikal mapiny en bilion 8.4. Pesa mwachoke Homa Bay County every annual year en bilion 1.4. Pesa gi koriw to wach kata niya yudhe tetete mantie Homa Bay oikre manyalo magidwaro gima ginyatimo mondo omakre go. Pesa ni dong kopogno kata matin kata oketa bilion 2 kende e sector achiel kiti mar youths morni wanyadhi olo pesa ni kata twadhi duoko kata matin twadongore go kiwan ki youths dong nyakonyo. Sani en gima lit ni nitie kata youth moro mutieko form 4 onge kata kako dhi mbele nango nikech onge pesa but wantie gi county government kendo wamiela jao. Erokamano. Yacho kanyo makare ahinya kata kamano wageno ni mago gik mibobed ka ikete time yo magatwang